Na kwa mga juang dakika na pagabich dok sa chiel marukinyi kamoro mantiere na machi chendu marukinyo kawono wala na sekta marumo chuto yuak mago mag jopuonje mag skunde mag sekondar ma adundo junior secondary schools wangini junior secondary schools ne kwa mga juang gintiere skunde mago mag primary to junior secondary schools skunde mag JSS chakre grade 7 nyaka grade mano marochiko manyiso ni jopuonje mosebedo ka puonjo grade 7 8 gi 9 gin jopuonje mago mag JSS to gin midhiero mage mabende gisebedo ka gikadhe wang'eni ma edue mabende obiro bedo kwa bedo koda penj madongo penj mag KJSEC kod mago mag KPSEA penj biro bedo ka chako kanyo chakre chieng' tarik 27 mano mar dwe mwantiere ni nyaka chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 to kata kamano jopuonje to osebedo ka ywago reyo nyaka ronga juang kana kel lai manyien mano mar somo omiyo maka okiny makawuono en mana mbaka mabende adaro goyo kod moko kuomge ponono ni in japuonj e skunde mag JSS in janyuol mantiere koda nyithindo chakre grade 7 nyaka grade 9 ma ute lai mago magote machokare de kauchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel okiny makawuono yiena mar mondo mi arwak japuonj Ada Owuor mabende en japuonj maduong' head teacher mano mar Harriet Educational Center mantiere Kariobangi South e county ma Nairobi japuonj Ada arwaki ni machiegni geno mara ni chio makare erokamano Sharon kuom rwaka kendo mondo abia wuoye gi jowa majo oganda wa e radio Ramogi e TV Ramogi kawuono e wach madhi mbele mar JSS amoso nyikwa Ramogi duto ni oyawre uru kamoro amora ma untie wan kae kawuono mondo wakonyore paro na wacho ni gini en learning to learn pod wadhi mbele gi some seche duto te kaka dwarore to sasa magi moro timre kata tulu moro muoch kaka mumuochni ber ka waromo kendo wapimo paro kamoro achiel mondo waneno wakonyre nadi kaka jopuonj kaachiel gi nyithindo gi jonyuol. Ahinya okang' mokwongo ma koro jo grade 9 biro bedo ka timo penj mabende timo gi negi transition madhi e grade mano mar 10. Kopogore gi japuonj Ada Nyakoronga Juang bende nitiere gi japuonj Winnie Mboya japuonj e skul primary mano ma Arena mantiere county mano ma Kisumu. Mwalimu Mboya kinyalo mna winja mosi ni oyawre Kisumu chionade. Oyawre ahinya Sharon Kisumo aneno ka ochiew maber kendo aneno ka luora ber naneno ka koth ogoyowa wachiew maber aneno ka piny ng'ich maber kamano erokamano ahinya aparo ni achako kodi mwalimu Winnie Mboya kintiere kaunti ma Kisumu kaka japuonj mano mar JSS samoro nyiswa kaka curriculum osebedo higani nikech doneno ka penj koro ibiro bed ka itimo mano e giko mar dwe mar 10 mwantiere ni osebedo ka dhi nade hik osechalo nade. Erokamano ahinya Sharon wagoyo erokamano ni somo mar junior school ne ochakore kendo sani koro ogik kata CBE ne ochakore kendo sani koro ogik e higane mar 9 kama wadhi mbele gi iko jopuonjre monego bed ni timo penj e giko mar higani koromo tarik 27 mar dwe mar 10 e dwe ma wantiere ni ka gibro dhi mbele gi penj gi kamano kendo ka gitimo nyaka dwe mar 11. Puonjo nyithindo gi anyalo wacho ni osebedo gi mosahinya osebedo gi challenges nikech wayudo ka logruoge obedo ok dichiel kende ka gichako e grade mar 7 ka gidonjo to ne nitiere learning areas mane gidonjo godo mos iyudo ni learning areas gieki oduogo lokore matin ka jopuonj bende adjust e gima Ministry of Education kanyakla gi jogo eko mochung' ne lai mar somo ma tayo curriculum mar skunde gieki koro kaka gik moko ne bedo lokore nikech wang'eyo ni ne en gima nyien ma obiro ka ji mang'eny ne samoro ne ok oikore ne jopuonje bende manotiegi ne obedo ka onge gi e thuolono omiyo lokruok osebedo e somb nyithindo gi nyaka ne gidonji e grade mar 7 to sani aneno ka jopuonj osemako yamo maber kendo itimo ikruok maka ochopo giko mar higani to nyithindo gieki dhi timo assessment gi mokwongo madhi rwako gi senior secondary schools
Sani gima jopuonj laure godo ahinya en ni mondo gine ni gitieko syllabus mar nyithindo gi eki, nikech ber ka japuonj chwalo nyathi e od penj kata mondo tim assessment ka syllabus japuonjre osetieko. Omiyo mano e gima dhi mbele gi e thuolo ni. Sharon. Erokamano ahinya Mwalimu Winnie Mboya. Japuonj ada kia ni higa osebedo nade nikech wantiere tam mano mar adek. Taparo ni tam mar adek ni bende en tam miwacho ni pek ni jopuonje kanyakla kod jopuonjre. Tam osebedo nade ahinya e kinde ma bende untiere JSS? Anyalo wacho ni tam mar adek ni osebedo machuok kabisa. Kineno ni kawuono wan e week mar 6 ma kochakre next week sani waneno ka skunde mang'eny iloro tarik 17. Masani wan gi karibu jumbe 2 Sharon to waloro skul. Tineno ka obedo short kwen kaka dire machon mane wang'e ni somo dweche 3 tiloro dwe 1. Koro mano osebedo challenge maduong' ahinya ne jonyuol kaachiel gi nyithindo nyaka wan gi jopuonj. Nikech kinde tin to gik modwa timo to timre nade, gik modwa timo to ng'eny mondo omi walos nyithindo gi obed candidates mar makuro sani bire penj mamino mar KJSEA kod KPSEA. Ok osebedo mayot. Wasebedo gi challenge mang'eny ka achiel gi jonyuol gi jopuonje. Iyudo ka satin to gik modwa timo timre nade, ng'eny mok wanyal time seche monyalore. Lakini magi duto te wageno ni sirikal bro konyowa maber kabiro nikech sani ka wachako gini. Eka waneno strategies monego bed ni sirikal kete mbele mondo mi in future somo ni obed somo man gi meaningful results. Nikech bende wang'eni wantiere kod alai manyien mano mar somo, mano mar CBE. Nden CBC nyaka Rongajuang to noloke. Sani koro en CBE. Aparo ni ada gi Mwalimu Mboya bende walosane kotenre kode nikech ywak osebede konde mopogore opogore ahinya ywak ma bende ichwalo koda jopuonje mago mag junior secondary schools, mago skunde mag sekondar ma adundo. Samoro ini wuon kaka japuonj Winnie kintiere kaunti ma Kisumu. Achiedh nade mage ma in kaka japuonj mar junior school samoro kadhe. Ng'eni koro nyakwa personalize. Nikech kila ng'ato nitiere koda sigana mare. Winnie. Erokamano ahinya Sharon. Ywak osebedo ahinya ne jopuonj mantiere e junior school kata junior secondary school kaka okuongo ne iluonge. To bende ne ber ka wang'iyo ni chandruogni oa kanye. Gima duong' maneno ka kelo ywak ahinya moloyo ne jopuonj mantiere e junior secondary school kama koro giywago gima iluongo ni autonomy. Kata gidwaro ni mondo gibed e bwo tendgi kendgi giwegi. Nitiere weche moko ma samoro ka ging'iyo to gineno ni kata jopuonj neno ni ok gichung' kargi maber. Mokwongo Sharon, yie awach ni gima kelo chandruok ahinya. Nitiere kaka jopuonj mane junior school giwegi. Gineno kata waneno ni samoro japuonj otiegore ma oseyudo bachelor's degree ne, samoro japuonj otiegore ma oseyudo master's degree ne, to giluor makende ahinya. Jopuonj gi eki neno ni seche moko jogo ma otelo negi ei primary schools kae, nikech wang'eyo ni junior schools ne obedo domiciled kata ne oketgi kamoro achiel e skunde mag primary. Gineno ni jopuonj madongo ma otelo negi samoro nie rang'iny moro mapiny ma gineno ni ng'ani kata ng'at manie telo e position noendo ok onego bed ni telo negi. Koro gineno ka nitiere thirruok moro maketo ni gin giwegi koro gionge gi dongruok, gionge kod duol. Nikech seche moko gineno ni gin gi somo mohingo jogo eko motelo negi. Aneno ka mano en gimokwongo ma jopuonj gi eki ywago ahinya e skunde gi. Mar ariyo, gima bende awinjo ka giywago en ni ok gibed included kata ok ketgi e committee maran skunde gi. Ibro yudo ni ng'enyne japuonj maduong' mar skundno en japuonj mar primary, deputy machielo maluwe kata jalup jatend japuonj maduong' bende yudo ka ni e primary. Omiyo pok gibedo e okang' mar ni mondo mi ketgi kamoro achiel mondo gin bende gibedi e positions mag telo gieki. Koro gineno ka nitiere weche gi moko ma seche moko ka jopuonj dwaro ni mondo mi ochwal
to ok giyud forum maber kata ok giyud alwora moro makare mar airing their views kaka jopuonje mag junior secondary schools. Magi e moko kuom achiedh nade manitiere. Kati yudo ka kuonde moko bende gima samoro ginyalo ywago en gima iluongo ni capitation. Iyudo ka capitation biro to capitation biro e nying skunde mag primary gi, though allocation mar junior schools nitie. To gin giwegi gichwalo ywak ni seche moko capitation ni kobiro to nitiere skunde adieri ma capitation ni kobiro to ti kodgi e yo makare. Omiyo iyudo ka gipuonjo e alwora ma infrastructure ma onego bed ni chwalo somo ne nyithindo gieki bedo ni onge, kaluwore gi weche manyalo bedo mag integrity mag jotelo mamoko mag school kata gi weche mamoko machalo kamano. Omiyo ywaruok osebedo e kindgi ka gineno ni adieri onge ng'at ma otelo negi kata ma represent gi e committees mantiere kata ma jopuonje bede mondo gin bende ochwal ywakgi kaka jopuonje mag junior school. Sharon. Erokamano ahinya. Aparo ni mwalimu Ada in bende ibiro bedo kilose moko kuom achiedh nade ma bende usebedo kuneno. Kuongo mondi kaka japuonj mar JSS bende in jatend jopuonj mano e school. Bende nyiso wach autonomy ma bende wini bende loso ne ka bende en moko kuom ywak ma samoro un bende usebedo kuyudo kaka jatend jopuonj. Kamano. Erokamano Sharon. Mokwonga nyalo medo gima Winnie owacho. Winnie erokamano. Taduoko ne Winnie erokamano nikech en koro loso kaka japuonj. Tanta loso kaka jatelo. Mane primary masani JSS obedo domicile kuomwa. Abaya medo mana jiwo. Ta medo mana wacho ni sirikandwa onego tem matek mondo chon ne wang'eyo Sharon ni ne wan gi 844 maka nyathi otieko klas 8 nyathi kalo kang'no dhi e okang' machielo ma en setup mopogore gi primary. But koro gimokelo tabu ahinya kata kuom nyathi en owuon gi janyuol. Nyathi ne ochako kae nursery, nyathi ne otieko klas 6, pod nyathi ne dhi 7 ga 8 kae. School en achiel, baje en achiel, gate en achiel ma nyithindo gidonje. Chon chane wang'e ni watimo selection mege skunde jidhi setup moro mopogre. Koro gima bendo kelo midhiero maduong' ahinya jopuonje gi kata na wuon kaka jatend jopuonje gibiro kata for interview Sharon, idwa miyo japuonje class, in gi jopuonje ni machon kande bedo shida maduong'. Staff room ngene na achiel koro pimna ni jogi upong one staff room achiel, jopuonje ni staff room achiel, u report to one person. Korana neno kaka japuonj maduong' onego bed ni sirikal temo mondo setup ka setup obed mopogore. Ka JSS nitie omigi administrative sector mamargi, gibed gi principal mamargi, head teacher mamargi, mondo kata bende tich obed no mayot kaka jopuonj mege primary. Okosebedo mayot Sharon. Manyiso ni bende nitiere koda ting' mapek kaka jatend jopuonj mathoth kabisa. Itayo jo primary, itayo jo secondary, itayo jo JSS. Syllabus opogore, gigi opogore duto te. To chuno gi nyaka gi report ire ka gidhi kama e kimigi gimonego gitim. Koro kendo gima gombo ni mondo sirikal omed timo, wabed code sessions mang'eny mege seminars nikech en one stop. Wadhi dichiel moro ikiani bro yudo karango kendo. Koro miyo kata wabende ng'eyo malong'o onge kuomwa jopuonje kaka onego bedni waran gi JSS kachiel kod sector mar primary. Takeni wacho staffing to dilose nade nikech bende nitiere achiedh nade kotenore kod staffing. Iwacho ni jopuonje mapuonjo junior secondary bende gitin to tich to ng'eny, workload ng'eny. Workload ng'eny, jopuonje tin, lakini gi private kaka Karalo so kaka nane private sector to kendo pogre gi public. Private wan gi jopuonje moromo. En mana ni koro jopuonje onge tich to subjects ng'enyo ka ng'ewe jopuonje oko. Mama no pogre gi government kako bedo nikech government nitie sani jomosomo mang'eny magombo mondo mi oyud chance to poko timre nade poko bedo staffed. Koro government schools are understaffed. To nyithindo ng'eny, population ma nyithindo ng'eny nikech that 100% transition. Ochunwa nyathi ka nyathi nyaka dhi JSS. Onge repeating tinde moro mane nyithindo timo choncha. Koro mano wayudo ka jopuonje mang'eny wabedo gi midhiero nikech nyithindo ng'eny to jopuonje tin. But a private tena bit opogre matin nikech wan to jopuonje to nitie maber. Infrastructures be wan godo. Mama no tonge public. To nawacho ne gimoro kana nwendo kae mogik
ni onge nyathi ma private, nyithindo te gin mege sirikal nege Kenya. Kamano. Mana kamano nikech Winnie japuonj Winnie mantiere e public school ing'eni skund primary mar Rina koren mar piny owacho samoro mwalimu elo jopuonje mapuonje skunde mag JSS akani staffing to chal nade e skunde mago mag piny owacho mago mag government. Erokamano ahinya Sharon. En adieri ni enrollment mar nyithindo e junior school ni malo ahinya nikech 100% transition mane osebedo chakre higni mokalo. Mana kaka nyawadwa osewacho agone erokamano. Wayudo ni 100% transition ka obedo to nyithindo gieki bedo mang'eny. Kichaki medo gi mamoko bende maseche moko yudo transfer koa kuonde mamoko ka gibiro gidonjo nikech weche mopogore opogore samoro lok janyuol, samoro janyuol oyudo tich kamachielo. Koro iyudo ni madonjo bende ng'eny to manitiere bende ng'eny. Iyudo ni kaka karwa nyithindo ma wadhi chwalo e penj e higani kende jo grade 9 kende gin nyithindo 280 to kod 9 mago madhi timo penj e higani endi. Tiyudo ka nyithindo 280 kod 9 gi jopuonj ma sirikal osepost mondo obed kanyo iyudo ka gin jopuonje 5 kata jopuonje 6 to workload ng'eny. Miyudo ka bende thuolo ma jopuonj ma jo junior school gieki puonjo ka to nitiere jopuonj ma primary bende momako kanyo e yor kojolo. Tiende ni gipuonjo primary to gichak gipuonjo junior school bende nikech jopuonj ma ondiki monego bed ni handle junior secondary school kata junior school pod tin. Omiyo kaendi to ne en kwayona ni sirikal onego timie gimoro mondo med jopuonje obed mang'eny. Adiri yudo ka kata mana ka iloso timetable mar jopuonje mapuonjo e junior school. Loso timetable gi bedo matek ahinya nikech iyudo ka kata japuonj achiel okata cross opuonjo kata ka en science and technology to opuonjo chakre grade mar 7, grade mar 8, grade mar 9. To seche moko yudo ni grade mar 9 no en kata streams 4. Seche moko gin streams 5 to chuno ni dwa puonjo across streams 5 gi duto tetete to at the same time ka assessment obedo in ng'ata achiel ni ema chak nono to sami nono ni bende nyaki beat deadline nikech result mar assessment ni bende nyaka wuogi. To seche go ki handle mana grade mar 9 kende i handle nyaka grade mar 8 bende ikawe learning area moro, grade mar 7 bende chak ikawe learning area moro. Koro wayudo ka shortage nitiere maduong' madieri sirikal onego bed ni donjo ka ama piyo piyo mondo gimed ndiko jopuonj mondo tich obed mayot. Nikech die thuolo ni tadieri to skunde mang'eny iyudo ka mago mantiere primary pod konyo jopuonje mantiere e JSS. Nikech achiedh nade machielo mabende osebedo kata mana ka mienje kinde mabende koro lai manyien mar CBE bende nitiere kata mana ada ka penjo. En wach mar tiegruok mago mag jopuonje nikech jopuonj mag JSS bende ywak ne gin lai manyien ni no babaya to enrollment notimore to koro nikech in japuonj ok dwangi kata ni dwa ilonye mane ok ilonye mane samoro adi nyalo mana nyiso wach training ahinya iwacho ni lack of specific training. Achak kod ada mwalimu Winnie in bende biro bedo kilose. Okay, erokamano japuonj Winnie. Aneno ka itelo maber Kisumu kono. Gima nyalo wacho Sharon, tiegruok mar jopuonje nikech wang'eyo ni chon cha ne nitie TTC. Ma japuonj kwa TTC to ang'e ne ja P1. To sani puonjo masani jopuonje mabiro e junior gin jopuonje moa university direct. Magisomo tiegruok nende university. Koro ka gibiro ka ema watemo wacho ni nitie chandruok kabisa nikech onge line, onge setup maber moketi ni magi koro jo JS monge ni jopuonje moa university direct dhi migao mar junior secondary. Iyudo ka japuonjo university to nigi japuonj mar P1 manotieko mane level mar form 4 to dhi P1 2 years. Kore iye ka awagombo mana sirikal okete training obed mang'eny. And then kaka somo manyien manobiro mar CBE ni nobiro. Ok wasebedo gi ikruok maber e seminar. Iyudo ka seminar kaka tamni te
Sharon, sani podonge semina mora mora ma jopuonj oseluong mondo omigi. Totam mokadho to ne iyudo ka gin achiel kata ariyo mokoromo. Mana kaka jopuonjwa bende inyalo puonji dichiel to gigo okang' donji dichiel no te. Dwaro mondo wabed gi continuous training e migape kaka onego wapuonj jogi kamoro amora ma skunde nitie Kenya mangima. Obed continuous, kik obed one stop. Ni ji noromo dwe mar 3 kendo romo moro dhi bedo dwe mar 5. To training makamajira na seminars gi itayo gi jomage samoro. Seminars gi sana wa itayo nwagi gi jo telo mege education e sub county ka sub county. Iyudo kaka Ananjiru koro ng'at matelo nwa e magen sub county director of education e matimogi. To gi jote gi jolupne moko mutiyo go di office ema miyo wa training gi sana. Madhi e yore mega assessment koro omigi migepe mopogre. Nitie ng'ama ochung' ne assessment, nitie ng'ama ochung' ne project, nitie ng'ama ochung' ne exams NEC. Koro ka wadhi kuro tiyudo ka gibet ma ofisa mar NEC, ma ofisa mar assessment curriculum, mayo jatelo maduong'. Kamano. Lakini wini unkor kakoro ko trainings bure Kisumu kanya kendo sibedo kamana kotimo heyo machal nada hinya e kinde makoro adacho ni gin kata wacho ni ariyo mosetimnegi iwacho ni tam mokwongo e tam mar ariyo to un wini trainings diwach nang'o gi wach mag lack of specific subject training ni hinya ne jopuonje mag JSS diwach nang'o? Erokamano, mana kaka nyawadwa Madam Ada osewacho. En adieri ni ka somo mar CBC machon mandalono sani koro waloke ni CBE ne chakore. Nyalo bedo ni ne ok ochakore kaka wan gi ng'wech ma kachakore tiyudo ka seche moko jang'wech moro pusore to iwacho ni okwalo ng'wech. Somo mar CBE ne ochakore gi a false start. Nyiso ni ka ne ochakore to ne ok ochakore e yo mopie. Tiende ni ginonro na kata gi kaka pacha en, awacho ni dine bed ni sirikal no seneno ni dhi lok lai mar somo kawuok e 844 to wabiro e curriculum based makoro wantiere, competency based makoro wantiere ni. Nonego bed ni tiegruok mar jopuonje ne chakore gi e universities kata e colleges mane nitie. Nonego bed ni sirikal ne ng'iyo ni e lai mar somo ni tiegruok mage manonego bed ni miyo jopuonjre mane ni e colleges to gi mantiere universities. Maka giwuok to giwuok ka already ging'eyo ni bang' tiegruok mar higni 4 kata higni 3 ne jogo matimo diploma ne giwuok ka already ging'eyo clusters maka giwuok oko to gibiro join. To maendi ne ochakore achaka kaka en manobedo rolled out kit somo ma nyithindo gi somo onge japuonj masani ma wanyalo wacho ni notiegore kuom kit somo gi. Iyudo ka japuonj manowuok e college notiegore kosomo history Kiswahili. Japuonj machielo be otimo English literature. Japuonj machielo bende seche moko timo sciences. Kamano to ka giwuok oko ka to kore ka gibiro giromo to giromo gi learning areas mane ok gi interact godo kane gin e colleges kata e universities. Koro iyudo ka japuonj manotiegore ni timo history CRE kowuok oko ka iyudo kokao subject kata mana kaka pre-technical. Seche moko biro kao gima waluongo ni life skill education. Koro tiende ni japuonj bende puonjore sama odhi puonjo nyathi. Osomo mondi kaka nyathi bende somo kore kodhi oketo rieko ni ewi nyathi. Omiyo magi obedo chandruoge mang'eny ahinya. Tema Madam Ada temo wacho kanyo ni tiegruok adiera ikelo ne jopuonje thuolo ni. Tiyudo ka tiegruoge gi gibiro seche moko kata mana jumbe 2 samoro en mana juma achiel kende tok ka skul oselor. To bende jok madhi ok gin jopuonje te. Iyudo ka seche moko yier mana jopuonje matin kende. Out of kata mana 5 kata 6 mantiere skundegi iyiero jopuonje 2 kata jopuonje 3 madhi e gima giluongo ni retooling. Tende ni temo puonjgi kata temo tieggi to en mana tiegruok makao mana jumbe 2 seche moko iyudo kokao juma achiel to bende ok en gima japuonj dhi bang' kinde ka bang' kinde. En gima biro tam mokwongo, tam mar 2 iyudo ka tam mar 3 samoro onge. Omiyo ne ok ochakore maber. Emomiyo an nakwayo ni kata mana colleges masani nitie
jopuonje ma itiego e colleges gi universities tieggi e learning areas manitiere sani e lai masani ni, ma ka giwuok oko to giwuok oko ka ging'eyo ni ng'ama owuok biro handle learning area machalo kama. Omiyo maendi pok olewo ahinya but nyalo losore nikech wang'eyo ni magi eki realignments madhi mbele to giyie ging'iye clusters ma jopuonje gi eki kawo sama gin e colleges gi universities. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. Aparo ni wach milose bende en wach ma walose mwalimu Ada nikech weche mag cluster, retooling, learning to learn. Wacho ni japuonj puonjore to puonjo jopuonjre, jopuonjre bende puonjore ir japuonj ma puonjore. Dimed mane ma dimed? An anyalo mana medo ni anyalo medo ariyo. Pod wapuonjore, pod wadhi mbele. Mokwongo nitie gimoluongo ni policy and legal framework. Onego bed ni sirikal onego los kendo basic education act manyien mopogre gi macha nikech JSS wani en bridge, en okang' mopogo primary to gi senior. Ngeni secondary onge tinde Sharon, tinde en senior school. Koro framework ni mae tij sirikal monego bed ni loso mondo beda gi category mwang'e ni magi skund cha en junior, skund cha en primary. And then jonyuol bende community sensitization. Nawacho ni gini chalo kit kendo, kiti adek. Wawacho kama giwini japuonj wadwa, ng'eni mae mana jopuonje ma pod wa involve gi nyathi. Janyuol ng'eni pod onge ka. Nyaka wachak loso onge kamoro amora mwaseluonge janyuol. Koro nego bed ni sirikal bende watimo community sensitization mondo wami jonyuol bende ong'e kaka wapuonjo gi kaka nyithindgi timo. Mondo wa reduce confusion, wa reduce achiedh nade manyalo yudo wa mbele. Janyuol pod ok waketo kata mane picture nyaka wachak loso. Ng'ini janyuol kama nitie kia ni te nade to dhi nade. Koro japuonj magitieko JS ni koro gidhi kanye. Skunde gi jonyuol dwaro select. Ng'ini machan wang'eni wa select national, wan gi county, kamano. Sani gigo onge Sharon gik moko lokore. Emomiyo kaka nyawadwa wacho wini, learning to learn. Migepegi sirikal onego miwa thuolo mathoth mondo watim kata sensitization ne jonyuol. Kaka sanana ne private, wina duoko mos nikech anjoga madhi timo KJSEA an gi nyithindo 50. Man is easy to handle. Mia lau mana mia reo. Atimo ne mos kabisa nikech mane momiyo wacho ni sirikal opogre gi private. Kamano. Koro onego bed ni sirikal obed gi community sensitization to abed gi policy and legal framework. Kikwa riu gigi wanjaore waduodore kateo tich ka. Anja puonjan kae, mae ja prime, one staffu machiel timetable mana kaka wino wachonwa. Oken gi mosebedonwa mayot. Nyathi bendo kone ni osudo. Skul ni mosebete sani higni 12 skul achiel. Dong uniform to giloko. Uniform giloko lakini gate en achiel. Uwuotho together gi nyithi moko mane classes matino kuchopo e gate kor kupogoru. Choncha wang'eyo ni ating'o sanduku adhi skul moro mopogore ing'eyo. Kisechopo class 8 ina mana idhi form 1 ineno kidhi mbele kamano. Sando neno parmana ka penji bende no se bedo faded out ramna KCP kanu se rumo sani mana penji mamoko. Koro aneno ni government onego watem kabisa. Ne wachako ng'wech no kwa chako ng'wech maber. Koro sane ka waneno gigi to joma winjo mapek en wan jopuonj. To gi janyuol. Iparo karamna ni japuonjre bende winjo matek nikech japuonjre bende subjects gina di mosomo. Nikech subjects don't know ka bende ng'eny. Japuonjre koting'o bag pod en gi projects e kin mamoko. Koro oriwo japuonjre gi janyuol. And then gimachielo Sharon onge ginene learning resources onge. Wadwaro lab kae ma wan gi ICT, wan gi pre-technical subjects madwaro real experiments. Tido ka school onge gi lab. School onge gi space. Koro sitimi onge space no, onge kakinyalo chako dwaro ni dhi ng'iew ang'o material miketo kanyo nikech idwa kete kanye Sharon. To jogi dwaro practical, magi gin practical subjects madwaro lab, dwaro gik makamano. Sanitation be onge mang'eny. Iyudo ka nyithindo pod ni mana kacha. Inigedo king'eni in primary setup, koro nyithindo medore. Onge kakinyalo choro cho mondo bed maduong', idwa choro tap mondo bed mang'eny. Gika gin mana kamacha but koro population obedo mang'eny.
obedo mang'eny. Koro mago gin challenges ma wayudo. Ahinya ng'eni challenges wini gini ma koro winjo ni skunde mago mag piny owacho to koro jopuonjre to koro ng'eny. Kichak gi grade 1 nyaka grade mano mar 9. Iwacho ni jopuonjre ng'eny e skul, resources gin mana maka chope ka nok oger. En kidwa medo cho. Onge kidwa medo. Kata mana space ma nyithindo dwa tuge kind mamoko. Samoro wini nyalo mana leronwa nikech space bende wacho ni work without play, school without play. Kora kete kamano. Make someone a dull person. Donge. Akene wini bende ilernwa. Nikech wang'eni skunde mantiere bombe, ang'eni nitiere Kisumu, nyalo bedo ni nitiere koda labs. Tan mana ni the population bende jopuonjre makare. Practicals makamago. Okadak maloso kamano skunde mag kor gwenge nikech kora aketa na kaka gitimo. Kapo nono ni samoro gidhi skul moro mar share labs e kin mamoko. Wini. Erokamano ahinya Sharon. Abro yie podi gi Madam Ada nikech aneno ka wa read in the same script. En adieri ni challenges magibedo godo kata bed mana ni en private school. Nyithindo to mana kaka wasewacho ni gin nyithind sirikal. Challenges adieri bedo kendo nikech infrastructure. Iyudo ka skunde kaka seng'isi kwan nyithindo ma wan godo 290 gi wiye kata 80 gi wiye kuonde mamoko. Ibro yudo ni allocation ma sirikal keto. Ineno ka sani sirikal no chako chano skunde kendo gidwa ng'eyo ni namba mar nyithindo marom nade manitiere. Mondo mi ka gioro allocation to gioro allocation makare. Adiri yudo ni infrastructure bedo maonge. Iyudo ni nitiere school ma laboratory noger seche moko gi CDF, wago erokamano ne MPs wa. Tiyudo ka laboratories gi poko bedo equipped gi gik madwarore. Eiye ka en onego bed ni nyithindo gi nigi gik machalo Bunsen and Burners, nyithindo gi eki nigi gik machalo kaka microscope. Iyudo ka seche moko microscope en achiel kata gin mana 2 kende. To ng'iye population ma wan godo e skunde gi. Nyiso ni practicals ok nyal dhi mbele. Kata de bed mana ni ng'isi ni mondo ibed innovative kaka japuonj. Sharon ok inyal loso microscope. Bende ok inyal loso samoro Bunsen burner. Gigi nyaka nyiew makele skunde gi mondo nyithindo gi o interact gi gigi eki kata kapok gichopo e senior school kama gidwani mondo gidhiye. Iyudo ka chien e challenge ne nitiere kane laini nochakore. Niwinjo ka jogo mano chung ne migao mar somo kata kapok jatend migao mar somo masani Migosi Ogamba ne obiro. Niyudo ka nitiere skul moro ma ing'iso japuonj ni mondo okaw nyithindo mag junior school mondo kidwa tim practical to dhi godo e senior secondary school manitiere machiegni. Magi niyudo ka nitiere ni bedo gi inconveniences mathoth nikech joka kande bende odich gi gik magin godo gi. Gin bende gidwa ni gisom. Omiyo ting'o nyithindo 200 gi wiye kuonde moko 300 ni sombo kitero kata mana e skul moro mondo gidhi gi interact gi infrastructure manitiere kanyo ok en tich mayot. Mar ariyo iyudo ni mamoko machalo kaka choche. Samoro mane oger ka nyithindo gi ne nitiere primary ema pod nitie. Iyudo ka kata cho gin dhoudi 6 mar nyiri, dhoudi 6 mar jowuoyi. Namba ni omedore. To choche manitiere pod gin mana dhoudi mana maka. Nitiere kuonde moko ma bende nitiere boarding schools. Boarding schools bende korido ka facilities gieki obedo outstretched. Mayudo ka jopuonj seche moko kata jopuonje madongo oketo makeshifts ma seche moko yudo ka oger mana mabati mondo pog nyithindo mamoko mondo oyud kama gininde. Omiyo infrastructure bende en wach machielo manitiere ka. Mondo sirikal ong'i one maber ni infrastructure bende obede skunde gi. Masama jopuonj chwalo lai mag somo mopogore. Machalo kaka pre-technical mana wacho chande. Dwaro computers. Tok gin computers manokel kaka laptop manokel e era mar japuonj ker manosedhi e yueyo Migosi Uhuru Kenyatta. Makaka ok nyal tiyo e sechegi. Nyithindo gi dwaro ni mondo o interact. Nikech ka en integrated science. Tadieri nitiere gik moko monego bed ni gin giwegi gi print. Gin giwegi gi interact gi gigi. Tiyudo ka ting pod dok ne janyuol.
nikech computers onge. Koro chuno ni miyo gi tich, japuonj miyo nyathi tich to chako dok dala, janyuol chak dok e ofuke ema golo pesa itimo godo photocopy gi print godo gik madwarore. Omiyo chutho facilities to okoromo e skunde ma wantiere gi. Iwacho ni gin achiedh nade makoni kod kocha, gino moro ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo katieko achiedh nade makamago. Kata kamano, adwaro mar mondo mi walok tanga nikech odong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa. Nyaka rom ga jong' wani tam mar adek. Ting'eni kwantiere tam mar adek, penj madongo nitiere adek. Wantiere gi penj mar KCSE, wantiere koda penj mar KPSEA, to wantiere koda penj mano mar KJSEA. Nikech waloso e weche mag grade 9, junior secondary schools, chakre grade 7, 8 gi 9. Aya, nitiere penj mano mar KPSEA, nyithindo mantiere grade 6 biro bedo katimo penj ka gidhi grade 7. Kopogore gi mano KJSEA, magi nyithindo mantiere grade 9, ma bende biro bedo katimo penj ka gisetimo to koro tero gi e senior school grade 10, ma bende gibiro bedo ka gidonjo January higa manyien, higa mar 2026. Transition ni kwa lose, aparo ni mwalimu ada kachako kodi, janyuol dwaro ng'eni grading system ibro bede kitimo nade nikech ng'eni penj ka nitimo ka ng'ato dhi e senior, nikech koro magi jok ma koro they are transitioning, koro giwuok junior gidhi e senior. Grading ibro bede kitimo nade, ang'eni career paths na giseyiero, janyuol ma ikinde ma koro nego bed ni winjo twak e yo makare. Erokamano Sharon, mana kaka wawacho mokwongo, mae dhi bedo nwa mokwongo ne kata wan bende kaka jopuonj mapuonjo nyithindogi. Penj mabiro ni penj mokwongo mar grade 9. Koro transition ni, kapok wadhi wach transition, agombo mana mondo aler ne jopiny kata jonyuol kaachiel gi jopuonje wetena ni ok odhi bedo mayot, especially kaka koro ng'ato kaka jatend school. Itimo KPSEA, titimo KJSEA didi. Gigi te itimo dichiel Sharon. Migepe ariyogi. To bende aneno ka rehearsals chako 24. Rehearsals man gi tich abich tarik 24 no bende tich abich dweni. To ng'ato kaka an, maybe kaka japuonj maduong', seche midhi kawo penj cha, chone wang'e ni wakawo penj mar jo klas 8 ma kichopo timi mar odiochieng'ni. Sani Sharon, ikawo ma jo klas 6 koni, idwa kawo ma jo grade 9 koni. Tinja puonja di? Achiel. Kichopo kucha, timetable bendo pogore. Miyo jogi margi, miyo jogi margi. Mane omiyo wawacho ni ka ber, ka pinya, iwacho ni sirikal mantie kanyalo keto. Wabeda gi system mopogore. Different kabisa mopogore. Mago jo JSS gi makata kia kacha, ing'eni kata ka jopuonje bedo posted. Ing'eni wuok e school tidhi e JSS direct. Okibede setup. Kata kelne gi jatende jopuonj manyien. Koro jo primary bede gi mare, jo JSS chakre grade 7 bede gi mare. Principal margi gi kila kitu margi gi run independently. Mane gimomiyo giwacho this thing magiluongo ni autonomy. Mondo gibed independently. Gibed kigin. Iyudo kata ka games and sports. In gi jo primary ka, in gi jo SS. Emomiyo gibed kendgi to abed kendwa. Koro wadhi timo penj ko chakre tarik 24. Idhi kawo penj ni dichiel. In gi jo klas 6, in gi jo klas 9, tin japuonj achiel. Sani kata sani wan gi lack of invigilators, nikech ji ng'eny kabisa, nyithindo ng'eny to skunde ng'eny. Iyudo ka invigilators kata nyaka sani pod ipenjo wa head teachers, orno uru jopuonje mondo invigilate. To kendo kanyo biyudo nafas ni onge jopuonje ma bende ji tolea kaka chon, nikech chudo botimre nade? Chudo onge. Japuonj dwa invigilate for 1 week, Tom Sara michuli idhi yudo dwe mar 2 kata dwe mar 1 higa manyien. Penji tisetimo mose non ma nyithindo gi osedhi okang' machielo. Koro kosebedo mayot ne kata jopuonje mondo wuogi ne dwaro invigilate, dwaro supervise. Mama no be wan gi rem maduong'. Nyithindo ng'eny e workload mwa wachacha. Population. Nyithindo ng'eny to onge jopuonje ma moromo mondo timre nade okonywa kata mani invigilation. Koro ka duoge transition mi wacho na chan waseyiero pathways the other time mane wan ka. Koro sani kwa tieko penj ni ka wasetimo nonro mar penj ni. Scale kaka nyathi dwa dhi e okang' machielo dhi luwore gi kaka nyathini otimo penj magidhi chako tarik 24 rehearsal, alafu penjo chako tarik 27. Nyathi ka nyathi kachiel gi janyuol gi wan jopuonj ni waseromo mwabet mwayiero pathways. Koro kaluwre gi migepe mege somo,
Kao gisetieko mwaneno nyathino timo nade mane kadimiwa transition. As at now we can't say anything. We are waiting until that time ochopi eka wane ni Sharon ni otimo kama. Koro Sharon ni pathway ne my dear STEM, my dear social arts, my dear kama. As at now, oken kakachon mano wachoni national and kamano kamano. Ero kamano. To geno maran jonyuol kan yiero pathways. Ang'eni ada no konyo jonyuol nikech kaka jatend jopuonj en ting' mari bende nikech janyuol biro ni to ma career pathways gi tang'o. Nyathina dhi timo KJSEA grade 9 odhi grade 10. Geno maran ne konyo gi yo makare masadi koro ka transition otimore to koro ging'e gima gi expect gima gigeno. Ero kamano Sharon wakonyo gi yo makare nyithindo benwa bedo godo. Ten mana learning to learn ma wawacho cha. Kata wakonyo gi wabe wasomo mondi ni ang'o madwarore. Motieno mangima inindo kisomo ni kinya ni gi parents aromo gi jonyuol. Ang'o madhi wachonegi to ginitimo nadi abed gi ng'eyo mondi e kami janyuol ong'e. Abedo gi nyithindo mege jo class 7, 8, 9 adwa puonjo gi monda guide gi kaka gi dhi yier subjects magidhi godo e senior secondary. Okose bedo mayot. Iwacho ni riwo piny nikech kero mana janyuol gi penjo mane en bende ni penjo matek japuonjere bende mantiere grade 9 no madhi e senior bende nitiere koda penjo matek. Aparo jopuonj nitiere kama matek. Kani Winnie minyalo medo ahinya weche mago mag grading di wach nang'o? Ero kamano ahinya yiena monda medi mana kama Madam Ada owachono. Ada owacho ni grading system to pok sirikal oketo laine maber ahinya. To gima nyithindwa gieki bende wanyalo wacho ni nyalo yudo advantage. En ni nyathi ok bing'i kaka ne ing'iye e 844 system cha. Ni samoro gima nosomo kuom higni 8 iyudo ka obedo subjected to penj masamoro kao kata mana ndalo 3 kende ni to ndalo 3 ni oromo judge nyathini e gimotimo. Omiyo grading system mane nitiere cha sani onge. Sani wadhi bedo gi gimiluongo ni exceptional levels. Mama endi ema dhi tero nyithindo e gima waluongo ni senior schools kata senior secondary schools. Iyudo ka KJSEA magirito dhi timoni bro kao atamalo 60 kende 60%. 40% modong en assessment, school based assessment gi practicals mane nyathini timo e higni modong chien. Omiyo ayudo ka grading system madhi bedo e Kenya Junior School sani ibro yudo ka at least nigi advantage ne nyathi nikech nyithindo gi bende yudo ka gitimo assessments e okenge mopogore e mood mopogore. Seche moko time kano tuo, seche moko bende otime kongima samoro nitie gima notimore yot. Miyo okinyal judge nyathi gi penj mitimo kata mana e ndalo 3 kende to gikone ni nosesomo e higni 8 mokalo. Omiyo grading system maneno ka dhi timore sechegi nyalo bedo gi advantage gi nyithindo gi nikech ne giseyiero pathways gi kuonde monego bed ni gidhiye. Omiyo exceptional levels nitie. Gibiro bedo graded from exceptional level from level 1 nyaka level ma minimal ma piny mogik. To ibro ng'i ni e penj mar KJSEA moting'o 60% ni odhi nade. To sani bende wang'e maber ni ndiko marks ne nyithindo gi onge. Wang'eyo levels mantiere exceeding expectation, meeting expectation. Ma sirikal pok wang'eyo ni sama gibro timo grading ni out of 60% manitiere ni gin bende gibro kelo nikech waneno ka certificates mag nyithindwa mane otimo KPSEA e grade mar 6 ka gidonjo certificates gi king'iyo to gimiluongo ni marks mane nitiere machon cha onge. En mana ni o exceed expectation e learning area ni o meet expectation o approach koso en below expectation. Omiyo subjects magitimo sani gin 9 magidhi time penj. To kapar ka sirikal pod bro wuok kalando ni nyathi otelo gi marks 800 e wi 900. Okapar kamano bro bedo. Omiyo gibro bedo graded e exceptional levels manitiere from level 1 up to level mar 8 mogik. To magieki ema dhi tero gi e pathways magidhiye ka gikao e senior school mane osebedo guided gi jopuonje mane giseyiero. Ang'ende wach grading no kaka jogo eko mabede notimo lai mar 844 osebedo ka kila chiedh nade nikech lai mar 844 piem na nitiere ma japuonjre nitiere koda riyo mar somo
maka ni bedo number 1 to samuri bedo number 5 iwacho ni next term adhi temo matek to koro mama en exceeding expectation ikekara ka ni temo maka akeni kalure kod inja puonj just to be honest no kod tieko riyo mano mar somo jopuonjre bende nitiere koda inge moro ma piem moro mana nitiere class ng'ano temo maber next time amba da tem abede kama intiere. In fact Sharon odhi bedo challenge mbele kae. Wanyalo paro ndalo machon cha waneno kiting'o nyithindo iting'o gi okadho iting'o gi nyathi okalo gi suore state sani to dhi bedo matek nikech suoruok no dhi bedo maonge nikech onge marks grading onge to exceeding expectation nitie kiwango mane modhi bete emomiyo wacho ni grading system masani dhi bedo matek suoruok cha dhi bedo maonge this time onge dhi bedo ni school makama nyithindo makama namba makama dhi kama kaka chon wanyalo ng'iewo gazet piyo piyo ka penjo wuok janyuol ringo ng'iewo gazet ni wane kaka nyithindwa timo namba 1 wa alliance namba 2 kama sani mago dhi bedo maonge kore momiyo wacho ni mana learning to learn wacha wabe pod warito wadhi neno ni to banke jesea madhi rumo tarik 30 ni dhi bedo wachake tarik 27 nyaka 30 to kepsea to rumo tarik 3 kepsea rumo tarik 3 moro no dhi nyaka tarik 5 Friday nendo eka wadhi ng'en to ka wasetieko gigidhi non ginade to kose non gi wadhi grade ginade koro mano pod warito mondo tiparo na kaka jopuonj bende ingeni kada na kaka jopuonj bende schools na piem samoro kaka mari mar Harriet no nitiere koda school moro moteno kanyo uneno ni nthi school cha notimo nade unmede kaka jopuonj wacho ni koro jopuonj wang ni koro watem kama don't know ka koro dimbeko sani dimbeko that expectation mane chon nyathinigo ineno ni un skund adek mane class achiel uriuru utimo penj mondo utiegru ne kaka uchal to sani because of this zidding expectation grading masani wan godo en zidding and exceeding meeting approaching and below koro wagejo gi mana kanyo nikech bende janyuol nyalo penjo ni janyuol nitiere koda nyathi mantiere grade 6 mane bedi timo penj mano mar KPSEA tingeni grade 6 ni bende grading bende akeni wuok ga yo machal nade mara 6 ni wachake grade ngine class adek mwachake gini grading 3-6 kamano en 3-3 koro grade adek ka gitimo penj be koro gima giude adek ni to gima giude 6 CBA ma emedhiere emotingo prangwencha okay koro sani gima gitimo sani en mana 6 koro wadhi yudo gima class adek nyathini noyudango to amedo gi mare mara 6 koro mara 9 ni otingo prangwen mano koro ting pod ne jopuonje dhi ne kaka jopuonjre no time grade adek igni ang'wen bang'e ingiso sani ni wamede jopuonje madhi invigilation because omuomo wangi be omuomo wangi emomiyo ma winyo wachon wacha ne wachako ng'wech to ne wakia ni mbele chal nade mbele haikukuwa sawa na mbele haijakuwa sawa mpaka sasa erokamano ahinya Musuru dakika odong' 7 kapok watieko twak marwa nitiere mokuom ote madwaro mar mondo miaso machiel kachiel kenya mna ote kata mna adek kama atom bang'e wawinjane gima jopiny wacho jakogelo dhis wacho ni Sharon kaka pili nitiere chenro kintiere kogelo papo riang' iwacho ni kiwacho adiera en ni jopuonj JSS osebedo gi midhierni mang'eny ka gintiere skunde mago mag primary okuku Otieno mar thim dicho inga iwacho ni you people looks erokamano ahinya penjna Madam Winnie mokwongo ni to be gin gi adiera ni nyaka sani nyithindo osewinjo kaka yiero career paths Winnie bro bedo ka penjo kapo nono ni nyithindo makoro dhi timo grade 9 madhi senior gi bende gisewinjo career paths koso gin jopuonje mano yiero negi to gike gima gigeno mbele kucho. Mar ariyo kaluwore gi kaka owacho ni jopuonj JSS owuok e mbalariany direct dipone gino nyalo kelo achaya e kindgi gi jopuonj madongo mago mag primary to penjo moro bende nitiere kanyo ni mwalimu mano Madam Ada iwacho ni to penjna Madam Ada ni ka o support pogo JSS nikech program gi opogore donge kata jo early childhood education mago jo nursery be dhi dwaro tendegi giwegi aparo no chak kod penjo ne Winnie bang'e Madam ibro bedo kiloso bende mwalimu Ada kotendre kod penjo Winnie kintiere county Maximo. Erokamano ahinya winjo ka jawinjo kendo janeno moro openjo kar career path ni bende wan gi adieri ni nyithindo gi ne owinjo career paths mag yiero.
career paths ng'eny kaluwore gi gigo ma gisomo e thuoloni. To ne watemo mondo watieggi kapok yiero career paths mane gikawo obedo. Ne ok en gima notimore mana kuom odiochieng' achiel kende. To iyudo ka ng'enyne ne en gimodhi kuom dwe achiel ma sirikal ochako loro portal, ma sirikal ochako yawo. Nyiso ni e thuolono consultation mang'eny ahinya ne timore. To gima ber ma nenore en ni japuonj Sharon ong'eyo nyathi ma opuonjo. To ahinya ahinya jopuonje mosebedo gi nyithindogi nikech moko kuomgi kata ng'enygi nitiere waneno ka gidongo ka gia e grade mokwongo, grade 1 nyaka sani grade mar 9 kama gintie. Omiyo in japuonj ibro yudo ni ing'eyo nyathini. Ma kama koro chopo e grade mar 9 ting'eyo ni nyathini nigi tekre mar timo gini gi gini gi gini. Nyathini en obro bedo maber e gima waluongo ni gima hands on, gima samoro imulo gi lwedo. Omiyo en onyalo yiero career path machalo kama. Samitimo kama endi ok make decision kaka japuonj kendi iwuon. To janyuol ne nika, nyathi bende nika, to wa compare kaka sombe osebedo chakre oa e level mapiny koidho nyaka level mamalo. Adieri e nyithindo giyudo ka nitiere adieri moko magin exceptional. Mako yiero kata mana career path machielo no wacho ni ento social sciences emodwa dhiye. Tineno ka wiye ochomo kuno. Ko wacho ni en sport science emodwa dhiye. Tiyudo ka mano wiye ochomo kuno. Kiyudo ka odhi e STEM, tiende ni science, technology, engineering and mathematics. Tiyudo ka en bende kanyo emochomo. Omiyo ok wawach ni ne wan perfect ahinya. To ne watemo chiwo guidance mondo nyithindo gieki oyier career paths ma owinjore kodgi. Ageno ni samoro duoko nano endo jawinjo kata janeno no. Iduoke yo makare Winnie. Iduoke yo makare. Penjo machielo ne penjo machielo ada we oduok penjo machielo. Winnie kwa duogo to koro gi wachni mogik we mwalimu ada bende oduoka ne na penjo machielo. Ntiere aparo na nuoni godo. Anyalo pare. Inyalo pare sawa. Amake. Otemo wacho ni seche ma wacho ni mondo JS obed gi different administrative sector. What about kindergarten? JCD. JCD. Koro jawinjo erokamano. Wamor ka uluowa kendo wamor ka waloso kae mondo watiegre, wakonyore kaka jopuonje gi jonyuol gi nyithindo. Gima dwa wacho mokwongo kaka japuonj mar ECD, an japuonj mar ECD Sharon. Right from the beginning nyaka time nyaka degree level. Onge kaka wanyalo pogo kindergarten ECD nikech ECD ni ene foundation tene basic tene chakruok. En osebedo kanyo nyaka nene kata wan ka wadongo saniero wachiegni retire. Ne wachako gi nursery. Kose Sharon. Donge nyaka ni dhie nursery kidhie wan pre-unit ni samoro dhie baby class, middle gi final, tindo pogore. Tindo onge baby, tindo en playgroup. PP1, PP2. Koro ka nyathi chako grading go. Koro jawinjo na erokamano gombo mana lero ni migawo no ne nitie kochakre chon kata in wuon gi ana wuon gi jonyuolwa. Nwachako kamoro ni foundation class. Iluonge ni foundation class. Foundation class. Machuno wanyako achak gi nursery kwa dhi mbele. Mwawacho kawuono ni momiyo wacho ni mondo JSS omi okang' margi machielo. Mae gimomedore wiwa. Chon cha nitime nyaka class 7. Nyaka bede nursery nyathi somo nyaka 7 to dhi e sekondar. Bang' 7 8 chope. To pod ochake mana e nursery. Bang' 8 kowuok saniero wan kod grade 9. Pod nyathi chako mana e nursery. Emomiyo marwa mar nursery cha jawinjowa mae pod dhi medo bete to mano kwa nyal pogo nikech nyathi graduate owuok e nursery kodonjo kang' machielo mar grade 1. Mano is easily manageable gi japuonj maduong' mar primary. Koro gima wawacho ni JSS obed categorized kipande mare nikech kata jopuonjne bendo somo mopogore. Jopuonjne most of them were university direct. Magi to a PP1 mabesani is being phased out. To subjects mipuonje JSS bopogore gi subject mipuonjango e primary. Tineno ka kindergarten in transition gidhi mbele. Nyathini gimoa gode nursery ka odhi ude grade 1 kodhi mbele. To JSS to pogre gi primary. Momiyo anja winja gombo mana ni
sirikal pod waduogo mana kacha. Opognwa JSS obed gi setup mare mopogre, gibed gi policies mopogre, gibed gi management margi mopogore nikech subject mopogore. Kanyi lere makara dare mar mondo mwatieki anno ka Willis Odembe wacho ni entiere koda jagredo 9 omore gi twak at least umia ng'eyo ni en mana 60%. Aparo ni Winnie wach ni mogik kwatieke boda dakika achiel. Winnie kintiere kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni wachna mogik, it's a clarion call to jopuonje. Kapo ni pok iyudo tiegruok moromo, ber kendo en thuolo mondo mi japuonj ma samoro pod nitie to nitie comfort zone ne. Owe bedo ni en mana gi P1 certificate kende, en mana gi diploma kende, otem mondo tiegre mondo yude bachelor's degree. Mano mokwongo. Mondo kata ka autonomy ni koro biro, ka japuonj mar junior wacho ni japuonj motelo ne ok nyal telo ne nikech en ja P1, to in bende inyalo wuodhe certificate ni mondo iwach ni an bende aritora gi bachelor's degree na moro. Mano mokwongo. Omiyo wan gi thuolo nikech aneno ka in the near future japuonj ma seche moko onge bachelor's degree ok bi bedo e okang' mar bedo jatelo e skunde wagi. To nikech ineno ka ywak maduong' nitiere ni gin gi degrees, bachelor's degree, gin gi master's degree, to samoro kuonde ma jopuonje motelo negi to ni mana gi P1 certificates kende. Omiyo jopuonj ojiwre mondo med telo. Mar ariyo, aparo ni inclusivity bende mondo bedie. Kata ka sirikal ok nyal gero junior schools mondo giyud autonomy ma full cha, to ketie inclusivity mondo kata ka head of institution en achiel, deputy moro owuoge junior school, deputy machielo kata ka wuoke primary bende wuok. Wayude kata mana senior teacher moro ko wuoke junior school, senior teacher machielo bende wuoke primary. Omiyo inclusivity ni bro konyo e golo lweny makoro sani aneno ka jimbore mar autonomy. Kokamano Sharon, pod wadhi mbele gi iko nyithindo ka wadhi chwalo gi ne weche mag penj mabiro e giko mar higani. Erokamano, ago erokamano bende ne Madam Ada. Erokamano ahinya Madam Winnie kintiere kaunti ma Kisumu. Madam Ada wach ni mogik kwatieko. Kamano Sharon. Winnie erokamano. Wachna mogik kwatieko Sharon. Agombo mana kwayo jopuonj wetena wabeduru gi horuok. Horuok ema wakwayo ni wabed gode kindeni. JSS kako osechopo to gi kaka waseneno midhiero mantie maduong' to waseloso kaka jopuonje kendo kaka head of institutions wasekwayo marwa ma osechopo ne sirikal. Koro wabed gi horuok kwang'iyo to gidhi timo nade, to pod gima wacho wagombo mana ni mondo policy and framework, wayud policy and legal framework mopogore. Wang'e ni japuonj dhi kanye kwa e training mare, and then Madam Winnie bomedo gimoro, jopuonjo med tiagore. Amora ahinya kama ntie institution mara, jopuonje biro kila saa, japuonjo miwa rusa. Wan gi classes over the holiday. Tadier gitimo. Gimedore nikech gineno ni mbele kayo ok dhi bedo mayot. Kanin mana gi P1, imede diploma ni moro. Ka in gi diploma, idonjo universities ge kidhi medo education ibeda graduate teacher. Koro gima tieko katieko wabed gi community sensitization. Waket jonyuol obed part of this movement ma wan godo ni, to jopuonj wabed mana gi horuok makende. Jo grade 9 madhi chako penj jumbe 2 koa kawuono, mano tarik 24. In fact en dweni. Wabed mana gi horuok to wamedo iko gi mana kaka Winnie wacho. Ka achiel gi jonyuol gi wan jopuonje wabed mana gi horuok, wang'e ni mbele kae ka sirikal owinjo ywakwa to dhi konyowa. Ma next year 2026 wagombo ni wabede gi chenro mopogre gi gima waneno sani 2025. Erokamano Sharon, erokamano jawinjo wa Maramogi. Erokamano ahinya mwalimu. An bende we adhi aludi chieng' ma kawuono. Ing'eni World Teachers Day nyakarom gajuang' en chieng' tarik 5 mano mar dwene. Mano chieng' Jumapil. Koro okinyi ma kawuono adhiali mwalimu Ada kanyakla kod mwalimu Winnie Mboya kintiere kaunti ma Kisumu kalure koda tich matek musebedo kitimo gi jopuonje duto te mantiere piny Kenya. Adhialudo chieng' ma kawuono ni World Teachers Day. Don kaya me kori wacho ni a teacher is better than a journalist. Nikech ndika koro a teacher is not there. Koro ni afam.
jopur bowuok koda tung musu. Koro wach mana na teacher is better than a journalist. Nikech ka onge japuonj kata an kaka jafwambo dine bed ni aonge ka. Dhielo wudu chima kawuono Winnie kanyakla kod mwalimu Ada gi jopuonje duto te mantiere e pacho kae. Koka wanyako romga juang dakika na 15 tok saa 2 mar okinyi. Gikanyo bed makelo e gigo mar tok marwa e chenro mar piny mabiro en chenro mar poko pogore na dayo dho jal moro mawuok e kaunti ma Migori mabende osebedo ka duso udi koda flower vases. Kako osebedo kod duso vases go mar mondo mi obed makare. Mano e kit pok mabende aweyu godo. Nyinga Sharon Ong'ao. Rituru masane.